kiloso mwandu ni. Tiende ni ing'iyo gimiluongo ni contribution mar ng'ato mano loso godo mwandu ni. To kane katiba ma 2010 obiro to nitiere kare 45.3 mane wacho ni joma nie keny romre sama gidonje keny kendo sama gine keny kendo sama giwere ka keny okethore. Koro wachno nomiyo paro pogore ne ji paro ni bedo ni ji romre ni nyiso ni mwandu bende ka ji pogo to nyaka ji pog marom. To doho manyoro Supreme Court nowacho ni ok en kamano. Sheria mane wacho chon ni mwandu ipogo kaluwore gi gik ma ng'ato otimo kiloso godo mwandu no ema pod tiyo nyaka sani. Omiyo duoko mano wach nyoro ni e kes no ni ne jogo dhi pogo 50-50 ne luwore mana gi teko kata mijing'o kata yo mane mama no gi jaduong' no noloso godo mwandu go. Kendo ni ginte court no neno ni ginte ne gin gi contribution sama niloso mwandu go. Yes. Moko nyiso ni ng'eto mamoko mabiro bende koro ibo ng'ad kamano. Apana. Macha ne mana kes no kende. Ka nitie kes moro machielo madhi chakore